Chunya ogoero kamano ne Nyasaye maduong' e okinyi majaber ma Nyasachwa olosonwa e yor ono mitwa rado kodi e yor wach milero kuom warruok maduong' mar nengo ma Yesu Kristo nomiyowa. Mano emomiyo Jehova okela e thuoloni mondo wago kodi mbaka kuom wach ma Jehova Nyasachwa olorona e chunya kokalo kuom Roho Maler mondo wayudie tudruok kodi, mondo wayudie kamorem ma Nyasachwa dwa gowe kodwa. Kapok adhi malach kuom wach madwana wuoye, adwa ni mondo walam kodi Nyasaye mondo Nyasachwa obed wuon loch e weche te mwadhi wuoye kodi gokinyi sani. Walam Nyasaye nikech in ema in gi teko Wuoro Maler, nyalo gi loch ni e lweti jakedo. E okinyini akawo weche te awe badi makora chuch Jehova. Ng'wono ni gi miwafu gi teko ni Jehova onyisre kuom weche te Nyasachwa. Nikech in wuon weche te, amiyo nyingi duong'o Jehova. Iyud pak, iyud puoch kuom wach mwadwa wuoye gokinyi sani. Erokamano kuom seketo jowinjo ne piny Nyasaye kamoro amora ma ginitie mondo giwinj kuom wach miseelo e yor Roho Maler Nyasachwa, mondo ng'ato ka ng'ato yud resruok kuom wach mwadwa wuoye gokinyi sani, kendo nyingi mondo yud duong' kuom weche te nikech in meromo e nying Wuodi Yesu Kristo. Amina. Wach madwa ni mondo wawuoye kodi en wach mondiki e Jo-Korintho mokwongo 9 matindo 24. Wach madwa ni wawuoye no ondiki niya: koso ok ung'eyo ni jogo maringo kar ng'wech giringo giduto, to ng'at achiel kende ema yudo gir tiende. Ringuru kamano mondo ulochi. Ng'ato ka ng'ato mapiem kar tugo oritore kuom gik moko duto. Gin gitimo kamano mondo giyud osimbo makethore, to wan mondo wayud ma ok kethore. Mane wach namba 1, kendo adwa nasom wach machielo mar 2. Wach mar 2 ondiki e Luka 7 matindo 11. Wachno wuoyo kawacho niya: bang' ndalogo nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kendo jopuonjre ne gi oganda maduong' nodhi kode. Ka nosudo but ranga dala, ne giting'o ng'ama otho oko. Ne en wuowi mamiderma ma min mare ne en chiliel. Jodala mang'eny ne ni kode. Kane ruoth oneno dhakono, nong'wonone mowachone ni kik ywagi. Nosudo machiegni momulo thigo, to joma noting'e nochung'. Nowachone wuowi: awacho ni chungi. Ng'ama othono amalo mochako wuoyo, eka nochiwe ne min mare. Agoyo erokamano ne Nyasaye maduong' mar kedo, jal moseloso thuolo e okinyi kawuono mondo wagigi kodi e wuoyo kuom mbaka mar wach Nyasaye manyalo kelo geno ne ng'ama chielo mane geno ne chal ka gima dwa lal. Wach masomo ema dwa nachom tir ka ok aketho kinde mondo awuo kodi e thuolo ma pod inie odi kanyo, kata ka inie tiji kanyo, kata ka inie safari ni kanyo, kamoro amora ma intie manade. Adwa ni mondo awuo kodi kuom wach ma Ruoth osemiya gokinyi mondo wayudie ni to ere kama dwaring wachom ka koro wach tek, kata ere kama dwabuorie ka koro chandruok obiro. E wach mawuoye mokwongo nondiki ka Paulo majataso wuoyo, to wachno wacho niya: en wach machalo penjo kiwinje, nikech openjo mokwongo ni koso ok ung'eyo ni ji duto nyalo ringo kar ng'wech, to ng'at achiel ema yudo gir tiende. Aeto wachno dhi nyime kawacho ni ng'at maringo kar tugo oritore ahinya mondo kik oketh gimodwaro e nyim ng'wech moringe. Kendo gin gitimo kamano ka gigeno osimbo, to mano osimbo makethore. To wachno koduogo ka gimi compare tipimo gi wach warruok ma wantie. To Paulo koni to wan kawatimo kamano
to waringo mondo wayudo simbo, to simbo ma ok kethre. Koro wach ni kanyo tieng' ariyo madwa ni mondo adhigo mondo wawinjre kodi ka ok ibayo, ka ok idhi kando. En ni wach mokwongo nyaka wang'e ka nitie kamoro amora nikech dhako idichuo kata jaduong' kata dayo moti. Ing'eyo weche mamuma nowuoye kawuoyo kuom ng'wech. Ng'wech ogimi nyalo ne gi wang', ogimi nyalo winjo ni ne timore. Kaka thurwa ka nitie moko matindi lando nyaka redio, moko bi nyiso e TV. Wan gi ng'wech aina mopogore opogore. Wan gi joma ringo marathon, mago ng'wech madhi maboyo. Wan gi joma ringo ng'wech moko miluongo na 100 meters, mago be dhi machieko. Wan gi moko bende miringo miluongo ni sot. En ong'we kede, ogimi chiwo ne ng'ama chielo tichome. Jo-Kisungu ng'e luonge ni 100/4, kata jomoko be luonge ni sot. Adwa ni mondo akaw gi kanyo, mondo kanyo madang' wawinjre go kodi mayot ahinya, mondo wang'e ni to ere kaka Jehova Nyasachwa ne wuoyo gi duond Paulo ma jataso. Wachno wacho ni koso kung'eyo ni ji duto te ringo, to ng'at achiel ema yudo gir tiende. E kama ji mathoth ringeno, inyalo yudo joma dhi e ng'wech marabora. To wakaw ng'wech matin machiek mar sot na wuoye. Niwiro uting'o wach moro kuome ma adwa ni mondo iwinja ahinya. E ng'wech mar sot no nigi gimoro mopogore gi ng'wech maduto te nigo. En gi gimoro kuome ni ng'ato ka ng'ato madhi kar ng'wech nyaka bed gi kede lwete. Kede ma en gono ichiwo ka ji laro osimbo nyime, mondo joma nie grubno oyud osimbo ka gin jomo amalo matek mondo nwang' gima gidwaro. To wach mawuoyeno, Paulo bende nonene, to koni jogo katimo kamano, to timo mondo ginwang' osimbo, to mana makethore. To wan watimo mondo wanwang' osimbo, to ma ok kethore. Koro wachage komo osimbo kethore, mondo wawinj ni to ere kaka osimbo mag ji osekethore. Teka waduog wanwang' ni to ere kaka osimbo migeno ma ok kethore to chalo. E thuolo mokwongo inyalo nwang'o ka ji ringo, to ng'ato ka ng'ato nigi kede lwete. To sama jogo dhi e ng'wech, ikwano joma tigi wer kabisa nikech ugimi hawo gi joma ringo matek. Ugimo ok dwar muya mikuno midhigo alanda. En ugimi dhi machiek titieko piyo. To wach madwa na lerno, adwa na gogo kuom miere ma ji oaye ma mon gi chwo onyuolie ka malo kadongo to dhi. Nikech kiyudo ka ng'ato donge dala jomoko kata be dala jokukelo moro, tibiro nwang'o kukelo manonyuolo nyithindo 5 no ebe ne en gi wuon kata ne en gi kwargi moro mano amalo gi dalano. Kiluwo ting'no kamano ibiro nwang'o mondo iyudi ni to dalano ne chalo nade. To kawago kuom wach mwadwa wuoyeni, en ni kiyudo joma ringo ng'we sot no, to ng'ato ka ng'ato ka nigi kede, en ringo gi chiwo ne ng'ama chielo mondo ringo matek, mondo haw gima ni nyime. E thuolo moro inyalo nwang'o ka ng'ato loso kindene mondo mi kogik e ng'wech, to gimoro jatimorega ni ng'wech kede nyalo lwar ne ng'ato, kendo kata ng'ama chielo nyalo yudo ka kedo deko moage ng'wech kowe jowadgi mondo gigi e tol. To wachno nyomiyo jomosesuda inya gi ng'weno nyoloso kede moro mar plastik ma joma ringo bedo gi lwetgi. To iyudo ka wach moro bende ni kuom ng'weno ni ka in ringi nibed namba 1 tionge kede lweti. Nyaka inibed disqualify makati namba 1 ma en oduoki chien. Kendo inyalo kwani jagoro kata ni ringo matek miyombo ji. Nyiso ni nitie gima ka ng'ato nego to miyo jalo bedo qualification mare bedo malo, nyiso ni en ye jal muyombo e ng'weno. To kobiro koonge kede, to mane wach mikwongo ng'i kuome, ka onge to joma miyo ji namba we manyo namba riche mimiyo namba. Koro inyalo nwang'o ka ng'ato manore gi kete moro osoe nungone kata uting'e lwete kamoro mopando ni ka jal chodeko to agi ng'wech mbele ji. To mano miyo nitie alama moketi mifwenyogo ni ma e ng'we ma e ket jali mano ago malo. Koro e thuolo mwawuene wan gi miere moseringo kaka koro ng'wech ringore sani. To wach matek momiyo miere dok lwarie lo kata dong joywagoro ne miere mamoko manigi yombo en ni negiringo to giyombo mierego ka gionge kede lwetgi.
To gima nomiyo giringo matek mondo giyomb miere en ni joma nochako noringo yo machielo ka gidwaro mwandu mag miere mondo giyombgo jowadgi. Koro kata ka gigik e dho tol tinwang'o ka gibedo disqualify nikech ok gigik gi gimidwaro mamiyo ng'ato bedo gi qualification moromo manyiso ni joma no ang'ego yombo. To mane gimosechando miere momiyo wan gi mon gi chuo minyuole miere ma ji noringo ka kede giwe chien to gigo e tol ka kede onge. To wachno okelo chandruok ne joma asane ka gia matek mondo giring gi mierego mondo gigigo kuma gidwaro. Tiyudo ka gibedo disqualify kendo ng'wech bedo matek e kor wuoth nikech gi amalo to ket dalano nowe mabor maonge ng'ama ong'eyo kama nodong'ie. To eke thuolo mang'eny inyalo yudo ka dala moro dichuo moro amalo to go dala nego ke kodwa ni mondo dhigo mondo embe nene ni en dala moro. Tiyudo ka samo dhino kede mane dalano oago malo mondo gige tol nodong' e kong'o machuno ni nyaka chongi dogi dware kuma nodong'ie eki wuoth kode eka inibed gi qualification midwaro mondo eki bed jaloch e nyim weche te. To eka wan gi miere makete mag-gi nodong'ie Chode. To wan gi miere makete gi nodong' Kajuoke. Mane kuma noweye. To mane kuma ji nonego dogo omgie mondi mondo lose ekoa malo ka en gi chia mondo ringo hao kabedo nwang' gimo ane malo mondo yudi. Kur wachno ka ng'ato compare to ng'eyo kamodakie dalagi ngimane in ere kaka ineno ket Dalau nodong' kanye wan gi kede manodong' e kong'o kaka selero en dala maku amalo to kodhi monyuolie nyaka rawi e kong'o kanyo nyaka kungu methi e mondi makatu jasikul mosomo onyalo duogo ka kisungu to dhumo to kuma kede nodong'e chune ni nyaka kungu rawi e kong'o momadhi kumar Chode to kato nyako mukendi momigi mora mora modwaro to kede chabande nyako dogi mondo dhi odwar moyudre e Chode kata ne oken kodhi manonego donjie Chode to nikech kede cha nodong' kamarach ma ok onyal mondo dhi oyudi. Koro e thuolo mwawuene wan gi kede manodong' chien to ng'ato dwaro miero se dware pok ginwang'o chuo se dware pok giyudo mun bo se temo gigoyamo. To kata kamano e thuolo makoro wawuene adwa ni ng'ato dogo non to nwang' na diera wach makori wuene abu ni garanga ne keti nodong' kanye to ere kama omoke to ere kaka idwa dhi ome. Wan gi kede makudong' ne ng'ato ka noringo to lwar ne chuodho onyalo manyo kama donyon eko dhi ogam kede ka nodong' e kudho inyalo bedo maluor nikech iparo ni kudho nyalo chuoyi ekidok ome. In mari nodong' kanye mondo iringi dhi om ekiduogi to nikech ji oseluor kuond makete nodong' otamo ji dhi omo jomoko luoro gi Kajuoke mondo ajuoke odadne gi kete gi kuma nodong'e eka mondo giyud yo mondo gikal to kuonde go goyamo mondo lalie ka ng'ato konwang'o gima nodwaro. Ji osetemo ka go mbaka ganyuola magidakie to wan marwa ni didhi maracharacha ang'o manotimore ujo manodongo ka dunyiswa gima nobedo ka. Tiyudo ka tek ne ng'ato mondo pimni kata go mbaka kata idware bura tiyudo ka ok go kaka chunyi dwaro nyiso ni kama kede nodong'e okelo luoro ne mon gi chuo mane momiyo iwinjo ka joyalo lero pile ni wan gi miere ma ka ng'ato nyuole to dala makier ma ng'ato ka wuothe to lwar gore piny o dala mapoth ma ka ng'ato ae malo to dok adokie lo nyiso ni ket dalano nodong' mabor gi amalo gidhi to gibedo disqualify kata gidwaro mwandu to gibedo disqualify kata dhako dwano nyuol kanyo to en dala mobedo disqualify kata idwa ni amalo mondo iwuoth matek to dala no bedo disqualify ok inyalo yude gimi amalo mondo idwar. To kata kamano kinyi kawuono ka wawuoyo adwa ni chunyi one ni ang'o mosetimore nodong' kanye to iluoro mane mosemaki duong'o dog ne Yesu. Okinyi sani asefwenyo ni gimora mora ma ng'ato ka ng'ato dwaro gino nitie mak mana kama gino nitie ema riski otame dok mondo dhi om kama mwandu ne odware kanyo riski kodhi kanyo to winjo koluor kodwa chomo kanyo to winjo koluor koro tame dhi mondo dhi om gino to thuolo ma wawuoyo kinyi sane ng'ato nyalo winjo wach milero to wang'e neno ni dala madakie ni kete nodong' kanye dala matede ni kete nodong' kanye ang'o mokelo midhiero momiyo nyithindo
ok nwang'. Ang'o mokelo midhiero momiyo nyithindo minyuolo ka ok dongi, mubigo to dongo kendo be adhiya? Ang'o matimore? Koth dala ne chal nade? Rangane ing'i to kedeno nodong' kanye? Samoro jal mano amalo mane dwaro mwandu momiyo dala no ting'ore, momiyo koti norwaki dala no, en ni nitie nyathi moro manonegi marembe ywak kanyo, mane kama ket dala no nodong'e to mwandu emodhi to jaduong' no obedo disqualify, otho ka gima ber manogeno neno onge. To we chandruok ne nyithindo mo ang'e to ding'e mondo ifweny karo maler koro wuoyo gokinyi mondo ing'e ni to dala makura dakie ni kete nodong' kanye momiyo chandruok omako chuo to chandruok omako nyiri. Yawuoyi mo amalo monego dag mabeyo iyudo ka lwara gima ber gionge ge lwetgi. Nyiri mo amalo modhi katedo wero duoga. Ang'o matimore? Kede nodong' kanye? Mane gima nyako machuore oseriembo onego fweny mondo kuongo haw kuma ket dala gi nodong'e. Kata koluor to kinyi sani nitie ng'ato madwa kelo jal majachir mochung'e nyim lweny, gima tame onge kata lal kure. Jalo biro dhi mondo siaw kama gino nitie mondo dhi om mondo duok ne dhakono mondo amalo kodoki kenyne to dogi kosetamo joma no amalo manodong' gi ketgi mabor duong' odogo ne Yesu. Okinyi sane mada yudo dayo moro mawuoyo to wacho na diera ket dalane ane mana atero mabor te thuolo ni chandruok omako kotha ni wira kuma nawe kede aba luor dok omo to wach milero gokinyi sane nyalo golo dayo no to amalo to mako bade to chomo kode kama ne kedo dong'e to siemo koni jowadwa nodong' nage ka ane mana amalo tadwara juoga kakele dalani to nawuoyo go kaparo ni gima natimono neni kare to wach no kelo midhiero to timo nene lela to kuna dier gik manatimo kelo chandruok to jalo ane malo milero kuome no mondo siem mondo ane malo mondo makne kama kete nodong'ie modhi oyudi mondo chako duogi ochomgo dalano mane wach madwa ni mondo go picha mondo rangi ni kati tedo tiwinjo ka keny mari chal gima yukni odwa no lwar gi bathe nitie kama kede mar dala nodong'e iwinjo dichuo kata nyathi otamore kede mar dalano nodong' mabor emotamo kodhi mondo miyo ne to kade fweny sane jal madwa wuoyo kuome nyalo rie bade mondo kawni kuma kede nodong'e mondo chom ng'wech ka okibedo disqualify. Ukinyi sane ka jalo winja kubedo piny mos to pache neno ukoni kata dichuo majinyo geno miwuoyo kuome maber to kedo dong' mabor wach momiyo aonge tia gima ber kuro onge to ukinyi sane wach masomo mar ariyo ondiki ka Nyasaye wuoyo gi duond Yesu Kristo wacho ni chieng' moro ka Yesu amalo ka koro wuotho to chomo dala moro mar Nain udhiambo moro ka piny koro kwe noyudo ka Yesu seyalo noganda moko mumalero ni nowuok goganda moro ka koro luwo bang'e ka gidhiyo jopuonje bende ni kode to gichomo dala moro mar Nain udhiambo moro ka koro piny tek to Yesu odonjo e dalano to muma wacho ni kano chomo ranga dalano to oneno dhako moro mabiro goganda maranyuola mar dalagi ka giting'o kitundu mar ng'ama otho koselosne kisanduku moro mobadhi mido terego kar iko to mumalero ni dhakono ne nigi nyathi achiel to dhako machiel nyiso ni king'iye to geno mare be onge. Nyathi achiel manonyuolo ne manyo en go chwore bo osetho dong' chiliel achiel modong' gono be wasiki osechamo dong' e lwete ka koro tero kar iko ni wiro osetho koro onge gima ber koro ma dhakono neno to chieng'o no ka Yesu no biro to dhakono koro luor otame gima dang'o wachi wach mogike eno ywaka pi wang'e makoro chwer geno ne orumo ukona diera dala manya dake ni ochamo chuora dala manya dake ni koro chamo nyathina ka koro gima donge lweta onge to Yesu odonjo ka sa pod ber kama iti nigi malo to chieng'o no mumalero ka Yesu odonjo to wuoyo gi dhakono to ng'wono ne ka bang'e no chomo kama maiti no ninde kae to mumalero ni no mulo sanduku mar ng'ama otho eka nyathino no amalo wach maduong' ni ka Yesu biro kata Mario gik kanye ubiro biro mondo mul gima tek mosetami ka ng'ato ng'ado bure chunye to kuna dier kama gike anaonge wach okanyale nyalo aonge teko locho loya usimbo no pudhi adonge lweta dong' nyamasi gima geno kura onge go to ka Yesu biro jalo kolimo ng'ato enoko we ng'ato kaka no yudo kama nulubire emasani mito yudo dichu
chuo to yudo dhako ma chandruok olo ma pi wang'e chwer ma geno ne rumo to nyalo rie bade to nyalo wuoyo to nyalo koni winjo oseng'uoni oseweni richoni kata ni weke te dala mabor momiyo mondo ya wuoyi ogowe chandruok gin mon miyanye gweng' ma gitede ni wira gimoro onge iwinjo ka nyithindo minyuolo gin jomi wuoyo kuom gi miyanyo ni wira kede nodong mabor kinyi sani dirwa ki japuonj Manuel kubiro keja udi ratego en kodonjo mito yudi ka chandruok oli ka gima ber onge ka yanyo se romi ki kwecho tionge gi maber to jalo nyalo kelo ng'wono nyalo duoko geno nyalo mi chakineri kendo ka ng'ato odonje e piny na in to nwang'o dhako ma chandruok olo to jalo ywakne matek tiwinjo ukinyi kama koro wagikie no adwa ni walamu kodi Nyasaye kiwinjo wach ng'ado bura tikona dier asefwenyo ni dala madake ni kete nodong mabor nodong e chode nodong e kongo to mae momiyo nyithindo mapuonjo ok kal makorawe chode to rawe kongo mokidwoko kuma dusume kongo tadira wach ni yalu kinyi nyalo mi amwa ikuni Yesu awinjo kelemo chunya gi wach milero gu kinyi dungo dog ni Yesu aseyie ni kang'ato mako lwete sani muwuoyo gi Nyasaye kukuni ruoth asebiro analeo akwamo taonge ng'ato makuru nyalo resa kaka bako chano kwamo kanga makuru konye onge anyuola nyalo mana kelo sanduku nyalo mana dhire katere kare iko nyalo mana neno ne oruma kada kamano gionge geno gimegi kelo onge to chieng' ma Yesu nodonjo nodwoko ne dhako ni nyathine lwete ma dhako noyio kuna dira neno mwalimu aneno japuonj aneno ratego aneno loch gi nyalo Nyasaye maduong' mar kedo kinyi sani adwa ni walamu kudi Nyasaye kineno kama gino nodong'e mondo siaw japuonj kiore nondiki ni bade ok chiek makata nodong' mabor miseluoro be omo kata ene bwo nam kata ene chunyi pi jalo biro wuotho ewi pi kata olali e bungu biro muomo kata ene kanye kata omoko ni kanye jalo biro ome kata ene kombe winjo yari abadi mondi wuogi Nyasaye ikona mena jakedo Manuel ine miromo Mesia aseyie gukinyi sani adwani mondo walam kudi Nyasaye kumu wachinu gukinyi amiyo nyingi Yesu Kristo duong' jatelo mar lweny komanda ruodh kwe agoero kamanu kumise wuoyo gi mon gi chwo ero kamanu kumise timo ne gi ng'wono ero kamanu kumise badi mondo timne gi maber Jehova ne kama dhako nusiemoni makata dala gi nodong'e mokelo chandruok Jehova rie badi mondo omne Nyasaye mondo gichak gine loch gi nyalo kendo Nyasachwa mondo gine duong' mari ya Yesu Kristo nikech ine miromo manyaka chieng' kik iwege kendgi Nyasachwa ni wira wasikgi ose amalo to ga sumbi kadwaro ngimagi mondo cham to ine miromo Jehova rie badi sane Nyasaye mondo kel geno Nyasaye mondo migi nyalo Jehova duoknegi osimbo gi kendo nikech ine miromo manyaka chieng' to nyingi noyudo duong' nikech iromo pile aseyie ni gima tami yungi gukinyi sani kiyaw malo mondo mak bade dhako maywako olo dichuo maywako olo dala machiedh nado olo rie badi Nyasachwa mondo nyingi oyudo duong' kuom weche te alami kaparo mondo ipar nyaka piny Kenya te ruoth kama ji ywake kama chandruok ole ji ruodh kwe Nyasaye rie badi mondo ijolgi mondo itimnegi ng'wono ng'ato ka ng'ato one ng'wono gi teko gi lochni mondo nyinge mondo oyudo duong' kuom weche te e nying Wuod Yesu Kristo. Erokamano. Agoyo erokamano ne Nyasachwa maduong' mar kedo kuom weche ma Ruoth osemiyo wago kinyi mwawuoye kodi. Jal mane wuoyo kodi en jalo Geoffrey Oumo Mondi. Awudo Mondi koweno e piny Nyakach Jimoragen mane kama ae mane kama nonyuola. To e thuolo ne Nyasaye otimo na warok mar chuny kendo Nyasaye olokona wuoth timo na lokruok mar paro e yore te amiyo Nyasachwa no duong' kuom weche duto ma Ruoth osetimo e thuolo mwawuoyene achokora gi kanisa miluongo ni Together in True Gospel Ministry e dala mar Kino mane kama nwang'ora e piny Nairobi ka kendo Nyasaye maduong' mondo bed kodu aonge wach machielo wabiro rado kude yor sime kawa tudore namba mar sime en 07424 52 kigo simo kuom wach manade ma ingo midwane wagoe mbaka wanatudre wanawuo kamora mora ma initie e thuolo te ma Nyasaye oloso wanarade kigo simo Nyasaye mondo timno ng'wono uduto te e nying Yesu Kristo amena.